gima kawuono wacho ka ni en gima en wach ma serious. Nikech kane wandiko katiba higni 15 mokalo, gimomiyo ji ne gore ka imanyo mondo oyaw demokrasi, ning'iyo ni mondo ogol teko mar piny kuom ng'ato achiel mondo tere e gwenge through county. Lakini king'iyo counties wagi, ok kata Homa Bay kende, counties Kenya mangima, gima hinyo Kenya ka en ni wakawo weche mag gerruok gi dongruok wamiyo josiasa. Ineno, yore madhi gi weche mag omenda okete lwet josiasa. To dongruok mar uchumi ok en siasa. En gima yot wacho sana josiasa ni adwa gero yo ma Homa Bay machop Kisumu. Kata wadwa timo wadwa medo food security, wadwa pidho gima chal kama, wadwa yawo yore mag pi, wadwa yawo yore mag udi mondo ng'ato ka ng'ato odag e ot maber gi ngima maber. Wacho yot sana. Lakini timo economic, yani uchumi, gero uchumi ok en gima yot. Gimomiyo Kenya ok sudi, katiba nwandiko maber ndi. Telo, yani pogo telo mag siasa no watimo maber ndi. Wagolo telo e central government watere county. Jasiasa e developed world, pinje modhi mbele monengo bed nwang'iyo mwakopo, en ni jasiasa en ng'ama neno lit ne jogene. Yomi idhi e siasa en ni neno lit ne jogeni. Onengo bed ni ing'iyo ni dongruok be konyo jogeni. Emomiyo ibiro e siasa mondo mi kony jogeni. Omiyo dongruok onengo gol e lwet josiasa mondo dongruok omi jok molony e dongruok, economic experts. To kaka sani koro romo mbele jono onego loke machani ke ochalo meli manosewuok. Koro kanya mabire. Koro dongruok masani ok nyal sudo nikech wakawo dongruok gi pesa wamiyo josiasa. To josiasa gin jok matuo gi emotions mag ji. Koro kidhi e counties iyudo ka onge dongruok. Mokwongo pesa mar county en pesa mar governor. Ok en pesa mar jopiny. Kidhi e county bro yudo ji 2-3 ema dongore. To mago jok mosiep governor, kata wede governor, kata jok ma governor oyawore gi yo mar timo ohala e county. Koro gima ing'iyo wholesome development mondo dongruok ni odonjne ji te onge county. Nikech nwadevolve corruption. Kar mondo wadevolve development, kar mondo wadevolve dongruok gi gerruok, wadevolve mana mibadhi. Koro onge gima lich ma expect nene counties. Nikech kata king'iyo kaka counties opogi, pesa madonje county mang'eny dhi mana chulo jotich. To matin mar development ichamo gi ji matin. E weche mane wacho mag gola soya. Iyudo ka en a very simple process. Iyudo ka omi ng'ato achiel tenda mar kelo yath e county. Pesa magindiko mar kelo yath to gi yath mokel, gimondik kanyo king'iyo report to ok nyal donjo. Gima ne osiepna ni wacho ni ere kaka onengo bed ni ng'iyo ni mondo water EACC e county. EACC timo ang'o? Cleophas osebedo Kenya kama waneno. EACC timo mana cases ka ng'ato dwa chwanyore gi sirikal matiyo to isieme gi EACC. To EACC ok titich maber. Ng'ama noket mondo ng'i ka dongruok timore maber e county en senator. Senators emonindo. Nikech gima onengo bed notimore kaka nena wacho, onengo bed ni development bedo crafted gi economic experts. Jo gedo motiegi mondo pang kaka pesa tiyo. Politicians, josiasa onengo bed ni ng'iyo ni to gima jogi ondiko ni gikonyo jowa e yo machalo nade. Mane gima onengo ni josiasa timang ong'i. Ng'ama onengo bed ni kao development document cha ma county oloso, nikech county nigi secretariat. Onengo bed ni kisebedo president kata governor, tidhi yiero jok ma
olony manyalo tiyo emomiyo wan gi county secretaries, ang'o ministers, jogi onego bed ni bet piny to craft gindiko yo ma ginyalo goyo godo county. Ka gisendiko kaka yore go ing'iyo ni pi yore mag pi olos nang'o, yore mag thieth olos nang'o, yore mag chiemo olos nang'o, yore mag ndaro olos nang'o. Gini kosendiki ing'iye gi budget ma sirikal ochiwo to gi budget mochok e county, kisto ing'iyo ni pesa ni boromo timo gigi. Alafu nitiere partners mang'eny, development partners, pinje maoko, World Bank, ang'o, ti ing'iyo ni gini be konyo ji. Koro jasiasa onego bed ni ng'iyo ni governor, MP, MCA onego bed ni ng'iyo ni to gini mondikni okonyo joge machalo nade. To senator onego bed ni ng'iyo ni to economic development ni pesa manyocha ochiw cha bo timo gima nyocha joge opango ni dwa timo cha. Koro ineno ka gigi ok timre Kenya ka. Gik matimore sani en gitugo mana gi emotions mag ji. Wan joka jogi kiang'o to yore mag kaka pesa onego tiyo gi ng'awuoyi. Koro gima dhi neno malich e development Devolution Conference onge nena mor mar josiasa gi jogewa madhi wer gi jok madhi moro ji, lakini ka koro idhi ng'iyo development report, kidhi ng'iyo gik ma ji osetimo gi gerruok ma ji osetimo, ibiro neno kia mine moko puro njugu kamoro, kia ng'ato loso sunflower, gik mar not integrated gi pesa maluwore monego donji.